Tend riwruog IGAD koriwore kod tend sirikal ma Japan kawuono chako tiegruok mar ndalo adek ne jotelo mag kelo kwe kod kanyakla ne rowere mawuok e piny Sudan kod todak Mombasa. Direkta mar riwruok mar IGAD Dr. Simon Nyambura nowuoyo ka giyawo tiegruogno ero kowacho ni IGAD nigi geno kuom rowere kod jok mamine ma Sudan kendo ni gibiro kelo kwe, kendo wacho ni jotelo ma alworano osekoso tiyo tijgi e yo makare. Jambetre mar piny Japan e piny Sudan Kentaro Mizushi owacho ni jo Sudan nigi geno mar duoko kwe e pinygi kendo singo mar konyogi kokalo e tend sirikal ma Japan. Achieving sustainable peace and stability in Sudan, and this workshop's emphasis on equipping the Sudanese women and youth with the skills for transformational leadership, democratic guidance and civic responsibility, peace building, and strategic communication. We hope that this is a step shaping the better future for the conflict-ridden Sudan. We must recognize that the failures, the challenges we have are challenges of leadership. We must start, as young people yourselves, we must start building that leadership that knows that you must ensure everybody feels included. All their voices must be heard. We may not agree, but let even those who have dissenting voices be heard.